jopuonjre yuoen. Erokamano Sharon. Koro kwa we student leaders ada siro wach ma brother naka wacho ni ok student leaders te kikwa generalize all student leaders. Nitie mana section ma duoko wachien to nitie section ma temo tetea comrades haki mar comrades. To gima neno ka gima be student leaders challenges ba ma gi facing ni samoro sama decisions gi bedo made kaka mag helps gi iyudo ni ok wabedo included. Koro apani ber kia gidwa timo gima kamano gidwa make a decision ma concern student affairs oning giluong student leaders kata gi section of some students mondo giwinja ne pachwa kapok gi make decision, because students gi noyiero student leaders mondo o represent gi. Koro apani deber ka be wabedo brought on board before you make decisions. To kadwa nyiso brother nani ni wach mowacho ni chieng ma comrades bro ne ni gi sirikal gibigi lawi comrades to nyalawi to adwa nyisi ni lepo to gi nyalawi wanao, lakini adwa nyisi ni sirikal ok rach all side. Ng'ato ok nya bedo perfect, so onge ng'ama ni perfect. Nitie mana kuma sirikal felo to be nitie kuma tima tije maber. Ka gine Mana mapiyo